Ray Polo, Ramogi TV. Oro podo kwako gwenge ma Marsabit kendo medo midhiero mar nok mar pi. Kata bedo ni piny owacho nokunyo yawo maduong' e alwora mar Kargi kod Namarei, koth poko chwe omiyo yawogo omiyo koro yawogo koro ok okonyo. Achiedh nade omako jodak e gweng' ma Namarei, Laisamis kod Urmub mosiko dang'ni kuom thuolo malach ka gimanyo pi. Moko kuomgi wacho ni imojogi e kinde ma gidhi manyo pi mabor kod miechgi. Gisani gisiko ga giluwo loche makeyo pi e kor gwenge. Oro miyo gi ting' manyien mar manyo pi, chiemo kod lum ne jamni mag-gi, gima koro thiro chenro mamoko mag yuto kaka ohala kod somo. Gimedo kwayo piny owacho mondo med kunyo yawo madongo mar choko pi poni koth ochwe. Mama pengine anatoka hapo asubuhi kama saa 10 asubuhi, anarudi masaa 7 masaa 8 ya jioni kwa sababu ya kosa maji. Ile pekee jamii sasa wanategemea ni hiyo borehole, na hiyo borehole pia ili yake au ile maji inatoa sio maji ya kutosha kila moja, yale population imetaja. Mali yote imeisha, mbuzi imeisha, ngamia imeisha, hata punda. Lakini kwa baada ya Mwenyezi Mungu tuko na afya. Hapa mvua ilikataa kunyesha miaka 4, na ile mvua inapatikana hapa inakuwa kidogo, na hiyo kidogo ndani tena kuna security, yani hakuna security, vita hapa pande community wanapigana mpaka inakuwa ni shida, hata ile mvua kidogo haitusaidii. Our objective is to have a mega dam in every constituency. But for now, because of limitation of resources, our target is to have 1 mega dam in every county. Then when we cover all the counties in the ASAL areas, then we go to another round and try to cover all the constituencies.